kamano. Ma kaka jodongo moko ne loso ewi weche mosebedo ka oluoro chenro mar manyo jakom mar jodong Luo bang' ng'ielo rengo mar Willis Opiyo Otondi. Winj anena. Luo moa Migori, Luo moa Kisumo gi ma Homa Bay. A wabed e bura motele kod ker Nyandiko Ongadi kendo weche mwawacho achiel ni wan kaka joluo wasiro ni onge ker moro amora, ker en Nyandiko Ongadi. Wan kaka joluo wariwo lwedo sirikal mar William Ruto kendo wabiro dhi gone kura 2027 ni kopo konyowa sani to kura to ne ok wagone. To joluo nobedo piny, ne giyiera an Nyandiko mondo abed ker mar Luo. Awuod Luo, omiyo kane oseyiera ker e higa 215 nyaka kawuono, wach ang'o mapod mapod omako piny Luo ni pod iwacho ni memba na mayando tho Willis Opiyo Otondi mageno jaduong' Luo motegno. Mano achiel kuom jodong Luo ka loso kanyo. Ing'e ni kata wan e tijwa mar fwambo gi keyo ni bedonwa matek ahinya ni to koro ndalo mane Opiyo Otondi pod ne ngima ndi koro en ng'ama onego bed ni koro indiko nyingi ni mae ker koso nang'o. Chapni odwa bedo e piny Luo to ok en mokwongo chakre mwaka mar 2015. Fred. Victor, ker mar Luo en ng'a? Kapok aduoko penjo nino, to ker mar Luo yudore kama sirikand William Ruto ne nitie ma Senior J biro nyisi ni nyocha ne gikawo thuolo mar dweche 9 ka giwacho ni an ema noyiera. Nikech chutho ok owinjo bed ni penja ni ker mar Luo en ng'a. Onego bed ni ker mar Luo ji ong'eyo. Nikech ker onego bed ni en achiel. Koro onego bed ni ji ong'eyo. Ok ing'e ni sama in ker kata in kingi to ok iwuoth e gweng' kiwacho ni ing'e ni an ema an kingi, ing'e ni an ema an ker. Tiende ni nitiere ker moro kata ichich ni nitiere ker moro. Koro gi kama antie to ok anyal wacho ni ker mar Luo en ng'a. Amba akia. Amba akia Victor. Tiparo nang'o milaro ga e gigi? To bende komni be osekonyo oganda Luo. Mano koro e penjo maduong' nikech Victor kinde moko chien ka e aparo ni gimoro dweche 3 ne wago mbaka e gini. Yes. Ma wapenjore ni to mano bang' ka ker ma nyocha ne onindo. Yes. Willis Opiyo Otondi. Opiyo Otondi. Bang' nindo ne nitie kaka nwago mbaka kae ma nwapenjore ni to ang'o mane omiyo wabedo gi kom kerni kata apisi mar kerni. Mwachok wapenjore ni to roles mag kerni en ang'o? Ang'o maduong' ma gitimo? To ne wayudo Victor kacha cha mana gik ma bende pod nitiere sani ni nitiere gik mane omiyo joluo ne bedo gi ker. Ne nitiere gik mane gitimo ma ok abi nuoyo kae sani. Achiel kuom weche mag neno ni joluo obedo e kanyakla, achiel en preservation mar culture, luo kitwa gi timbewa. Rito kitwa gi Rito timbewa kitwa kaka gi oganda timbewa Luo. kaka oganda Luo. Nikech ing'e ni kom mar ker ni en gima iluongo gi dho ngere ni ceremonial. En office ma onge oteku minyalo wach kaka oteku mar siasa. But en office momi luor mana kaka jaduong' bende e gweng' ji omiye ni e gweng'wa ka to jaduong' ane ma waluoro. Ka nitiere weche kata minyalo dhi penji kaka mag chike, kaka mag tong' ni to anyuola mar joka ng'ane kargi nogik gi ka. Nitiere ywaruoge momako oganda Luo. Tidhi kuomgi. Mar ariyo, ne gikonyowa tudruok gogendni mamoko. Kini neno ka wawach ni ogendni moko machalo Kalenjin kata mana Okuche ma Kisii mwa watenore godo, ka nitiere ywaruok kata mag tong' mag kiewo to samoro ginyalo dhi gitong'o gitudore gogendni ka to gikelo kwe. Mak mana ni gima koro waneno sani opogore nikech siasa odonje gini. Koro ka siasa osedonje gini to nja ne wawacho kae bende juma mokalo ni koro chalo gima ng'ato chulo thum. To ng'at mochulo jago thum ema nyaka wer. Mi koro iyudo ka pek mar gini gi gik mancha nonego bed ni okonyo koro ok okony sani. Kama onego bed ni iwinje duol mar ker Koro ok winjie duonde. Aparo ni gima ne otimore adier mantiere ni nitiere barruok ma samoro japiny ma winjowa ma ok oseng'eyo siasa madhi mbele gi nyalo penjore. Nitiere barruok e wach mar kerni, to barruogni ne owuok bang' nindo mar ker Riago Galo. Bang' ka ker Riago Galo ne onindo, nitiere kweth motelnegi gi Nyandiko Ngadi. gi Nyandiko Ngadi. We aluonge ni Nyandiko Ngadi, kik aluonge ni ker kuom sani, mondo jok motambua samoro ker gi moro bende kik ne, nikech awacho ne ok ang'eyo ker. Kaeto nitiere bathe mane otelnegi gi mosenindo, ker Opiyo Tondi. Ker Riaga. Ne nitiere Riago Galo, ka Riago Galo nindo to wabiro ker mantiere Nyandiko Ongadi obiro gi mare, kaeto Opiyo Tondi machielo bende nitie gi Wilson kwethne. Opiyo Tondi. Koro ni winjo nyoro ka Nyandiko Ngadi wacho ni Opiyo Tondi ne oker, mano ne memba ne ka ne pok onindo. Koro miyo nitiere lwedo mag siasa modhi odonje gini. Koro bang' lwedo mar siasa gi Victor, ing'eyo ni kinde duto ka siasa odhi odonje, nikech nowacho chien kacha ni achiel kuom gik mahinyo kom ker ni en ni kaka ginwang'o yuto margi, kaka giyudo yuto margi. Koro nitiere ng'at modhi ma koro sani ochwalo lwete koni gi koni. Koro nitiere komachielo ma nyocha ne otelnegi gi miyo mosenindo Opiyo Tondi, nitiere ng'ama ne chwalo kono. Nitiere mbaka moko ma nyocha ne gore ni grup machielo cha bende joseikore kata giiko margi bi gisidh ker margi bang' dwe achiel mabiro. Mantiere bura moro ma nyo ogo Kisumo. Kopiyo Tondi wachore kamano. Kaeto bende nitiere kweth mar Ongadini. Mak mana ni gima ne otimore maparo ni nye ok ber, ma samoro jok masumo ker paro. Nikech Victor, nigo ngero ni gima jaduong' nyalo neno kochung' Kobet. Kobet e kome mar nyaluo, nyathi kata oidho wi yien to ok nyal neno. To gimodhierowa ni kawuono jaduong' ochung' to ok nyal neno gima nie rangach. Ok obet, ochung' to jaduong' ok nyal neno gima nie rangach. En ang'o ma jodongo ok nyal neno? Jodongo ok ne ni gini kelo pogruok e kind oganda. To sama okelo pogruok to ndhadhu margi rumo. Koro mana kaka ineno ndhadhu mar jotend din, nyocha ne siasa oketho chien ka. Ma ng'ama winjo gi onge. Dhi gik kama ka jotend Luo kata jodongo gi ok otang' to ng'ama biro winjo gi onge. Biro gibiro chalo law ma koro oti ma ng'ama dewo onge. Koro aparo ni kapod ok ogige okang'no, to nyaka gidog chien. Nikech gimilaro ka e Victor maduong' en Simon. Ing'eyo ni Simon ema nondhogo Yesu. Gima duong' milaro kae onge, nikech ing'eyo ni ker